Mama cha nigi pesa malo kwanya luwo. Iwacho adier nyathi. Mama cha nigi pesa okine kata ot maninde. Ma ot manokedo kete kane kwa jok mobiro monje ka warakore kode. Ma ot manokenwa ni ot mokega ndege ga chal. Emo mi adwa ni. Chungi ngi od ni. Mae kama ngi od gane. Tingane gi od cha. Mama mani nigi pesa mokwanya luwo lo. Pesa ni od ni. Nyoja ka nche ko jokuogo biro ka. Akini nongiso jokuogo ang'o ma jokuogo ko kwal. Ipa nang'o ma nongisogi. Banjo nyathina. Nyakwa go kwano lo kwanya tigo ka sani. To lo gole pachi. Tadwa ni bed motegno. Ana tegno ne. Ana rit gimondu kara moloyi. Ana ngisa dier mama ni nigi pesa. Ngeni an ka thoti do. We chala ngise siri moro. Kan watiyo ji mang'eny. Mokwongo na tiyo ga gisoda njagi, takia kana wuok. Mama ni connection nyaka gisoda njagi nyaka jok man watiyo te pod en gi connection. Maki kini para don ka kenda ni konya tiyo ka ke. En gi jomoko be. Koro kanya kwa think twice. Koro gibi winja ngisi cha. Ema dwani mondo watim. Lo kwanya lo. Mano anono. Gari dwani wadatimo na. Mama ni nigi pesa. Wacho mama na chinga kama to wagol mama ni dalaka. Achinga kama wakao mwandu, wawe chandore, wa continue life maber. Warak record. Lakini kama ni kelo lo. Mano mama no golo, wadhi golo pesa kany. Dong nyasayo. Ngi kaka chal, aroko le ni mag 20. Adhi golo pesa kala manyo ma 20. Pesa adhi golo kany. Ngi kama ninde, pesa miti ula kabe kunya wakwanya dige wadhi dige court. Mama ni wachomo tir to wagole. An mane gima neno. To kiyani ni bodi aluwo lo, bi luwo lo, anachomo mama no tir ga go. Nyathina neno kumise ngade wach miketeno. Kanye makoro watimo. Sawa. Sawa. Be mando penga mi gocha. Mama no sip na moro. Yes. Ema dwa biro lima. Kwa tieke kanti. Ile no sip na moro. Yes, sichupo. Yes, karibu. There. Mimi moda. Yeah. Na kawe ide nade. Pod denda late matin. Pod denda late. Denda pod late. To yien mani chikawa tiyo godo. Atiyo go lakini akia kata pod gitie denda nikech pod ok awinj maber ahinya. To bi chiemo. Doga kende rach. Ong'eni ati chiemo mar mondo yien go tie dende. Doga ina rach abi chiemo. Yath kitiyo godo nyaka chiemo. Imadho nyuka. Chamo drinks. Hapo chamo lakini sisani to pod awinjo ka ok awinj ka chunya gombo gimi chamo. To hospital nitie kono. Hospital no yudore ni malaria motegno. Koro mane gima noyude. Beo chama bia nini. Kicha pango ga lakini time. Nitie kapok odhi mabor. Mae Grace. Oh, sasa. Grace nosiepa. Yes. Osekonya mang'eny kata tuo nani. Ene manyo wachung kode. Ene manyo chung koda. Osetiyo nyaka gi pesa ne kokonyago. Koro mae jaduong'. Oh, mae jaduong'. Mae jaduong'. Ber kuom ng'eyi. Yeah. Kamano. Koro mana kamano. Yeah. Yes, Grace akawa thuolo mar goniero kamano. Obedo gi chuny maber. Mar konyo osiepne ni. Sama jotuo ni bet ne an mabor matin kod ng'endo no kwayode mapiyo piyo. Nayudo osiepna ni kahinyore. Yes. Nayudo kahinyore hali ne ok naber roho. Yes. Lakini koro ing'eno osiep ni nyamino. Osiep nyamino. Momiyo nakawo atua mar mondo atere osiptal. Yeah. Thiedhe en mana ni dichiemo mine chapo kabiro na yie. Yeah. Mano ber kabisa. Kendo yo mane temo ga achiel ariyo no wadhi ng'e na konyalo short out. Nikech nitiere kaka nang'o kar nono. Yeah. Makawo pesa moro mana mar jogrupe mana atiyo godo. Yeah. Koro mar mondo kik achwany jogo. Yeah. Eka koro onge kaka otimo. Koro ento kuro kikuwu ane madhi tiyo kanyo. Yeah, kuro ane madhi kindeg mara mora. Yeah. Mano ber. Chuny maingo no kendo yudo ng'ama chuny kamano tek sana. Yeah, chieng' machielo bende iparo yudo ng'ama chielo jak timne kamano. Yeah. Dhano konyore piny ka. Jik na konyo. Ing'eno osiepe medo gi hera. Donge. Iye pande. To osiep ni wat. To osiep be wat. Kamano. Sawa go erokamano. Erokamano. Bagoni erokamano maduong' ito pod en. Anto pod wan kodi ka. Arunie kata mana nyuka. Kata kienyeji moro be kange yoro de los na mondo mede ngufu kidogo. Nikech yien motiyo godo. Nikech yien motiyo godo.
Koro be banda wei santi kamoro man shughuli moro. Batang wan wang achiel. Kikine na ringo. Sawa. Sawa. Grace. Okwa tudore. Ayro kamano. Koro gatiro moko dewo ngayo kuno keke kala. Nyina ni yuwa. Okanyal kadi. Ya, koro gini in chala ko koro mejo ko. Donge. To dog mana. Sama Grace onge to Grace bido ngene. Donge. Sawa. Walo. Karen ka mana mama go. Mai modwa tiyo go. wadwa tiyo Mai kode. modwa chamo. Akiega. Ofuo maonge do ginene. Kawuono nene. Ikenda wichiga wile kawuono nene. Inene. Tunere ng'along'o. Nongo malongo. Nongo to malongo lakini nyaka wachame. Adadede Sani nyalo. onge gi pango moro mar dak gi ng'ato. Mampago Gima duong' ni nyaka chame, mano kende. Anto neno kendo ng'ama olong'o. No ng'ama long. Ai ng'ano ok ng'ama long. Okolo. Ng'ano ok ng'ama long. Dong asenyisi ni ng'ane mano tugo gi wiya. Ma ng'ano ok ng'ama long, ng'ani en tije en dwa chame. Mano kende. Ma in onego bed ni nyisa mana kaka watimo mondo wacham ng'ani. Ma step moko mane ng'e koka wachake. Doge. Koka wachako. Abro yien to kare. Mar ariyo to koro nyathi ema tuo. Ng'ene chako kelo. Doge. To school fee bigan tiyo. School fee nyako tiyo gine na. Mokwongo chunya gombo kata noduoka nyaka e school. Katieko ni awera kode. Doge. Koro iwacho ni pesa ni otka? Pesa nitiere. Ara gemna. Pesa nitie sus. Gemna. Aduogo. Wuotho na. Awuotho marach nyathina. Ang'o timo? Tich onge. Chakro kinyi nyaka sani ticho. Dong kedhika. Mbaka lelo. Ne, ketho sa gen gimi gemo. Ang'o mi. Chungane. Achunga deka. Adagamo gimoro e bwo komka. Gimore kayo kata an matengo ga kapile. Chungane ok inyal ng'eyo. Eri pio sa yomba. Tim. To ti wuotho ma gi buk. Kondi go kuonde moseluoke. Onge na. Koro ng'isa ne na chamo pesa na. Gin pesa di nikech pesa mana mito pesa mana no kagi pesa. Ni miya siling 2,000 kwan pesa. Mama go pesa. Pesa ma nyalo go e chiro. Pesa ne ni ot ka? Ne nitie. Ok anyal chamo pesa nikech To ok apodho. Oka ni dwa na cham pesa ma onge gima dok ge. Ichandori ture e kor mier. Pesa to tinyo to kanyal cha. Tapenji mama yo. Ang'o midwa ketho nyinge gwenka? Nade? Odoke to nyingi koso nyingo osekethore. Ing'eni sani kana koro karwakora wuotho kata onge nying kata dichiel. Nang'o? Iwacho nang'o? Bosungore kata min gino baro yien e kor gwe. Idwa chako choko changa? Beto ni mama ne nyithindo. Ni chaketi kama ber. Tokiro ka mon ka ogolo koda koko. Dong nya biro mondo dina yudi dong weche go dinyo oselosi nikech chiro ema nitiere. Chiro kana haro kaka bako loko. Mon maloko gine chiro ka gin mano to digolo kanya gora kodgi. Daki gocho na. Dong ine manitiere chiro anakia kata ni jakom chiro ne. To dong jakom chiro en wuona chien. Dakini ma ngisa to dong ago simbi ok donji atoti kora anatim na. Mama in beta dot ne mitni di luoko ne mon ne. Pesa kimaya. Pesa to kaka. Biro dok uso. Idok uso pesa kimaya. Ada man jakom chiro mondo dhi okel kwe kinda gi mon ka. Ohala dhi go mbele. Ka in sani na wuok gokinyi nyaka sani ok ayudo tich aduogo ka. Mana pane tich mane somo lagi ariya. Koro miyo, dong neka ni riya, to pesa ti yudo kacham. Nariyo, agiso ni luoke kor gweng mitni, baro yen. Kidwa chako no beo. Kidwa chako chwako changa. Mola ni machigni ka. Moni. Kisebera ni baro yen. Ongo kanyalo. Inya chako changa maber. Gimitim. Ki. Tera ir jakom chiro mondo wadhi wawuoge mene ka. Ingene atoti neno piny ma ji wadake sani. Ji ok oyiere. Koro in ngam ndegi dala ariyo ni seyro nyaka ngamo yiere. Ibiro yadho ni golo kan. Dongampo mako dhoga. Koro adwa ni mondo kete kue kinda gi mene manie chiro ka. Mondo adhi mbele gi. Koro gidok riemi nikech ok ing'iyo gi chiro. Chiro thumi. Ing'iyo gi luoko ne mo. Ok anyal duoko. Mana wuok ma wuotho nyaka kontene kocha cha. Donga duogo no. Tapenji. Chiro no kende ala kende ma gik miyo. Koro anyalo timo. Ikano pesa kama ndimanji momi nyati. Benju chiro wuotho do. Wuoko kano pesa, odhi manyo ticho. Atoti nyoka nyal chamo pesa toti. Dong ni winjo ka sama na toti ngisa miya pesa ka dong nangise na dhi duoko ne pesa ne. Usi kibanda kende wala wani nyati motka. Weche dhi lose chiro. Koro weche lose chiro pesa na imiya sani.
Doka dogi many luoko, sawa? Pesa to kami. Koro in ok inyal dhi ir Sawa. jakonsiro Pesa kami. Amachaka ami pesa wala. Amani ni space. Achaka doka wuoni gi jakom chiro. Kare abiro timo mago kenda. Otama. Pesa na iduoko na sani. Kanyi kano gi, irita kodgi, miyagiwa. Ok nyal riti ni mondo wang'ad paro. Kako in emibiro kigera, kia ni in oketi gera gera. Mana to ok shida, ich to ich na. Kata kaka wuoni yie ni yodo. Mana ok shida. Kare gini nitie. Ma ok nyakwari, jared to ori. Ok gima duong'. Aopni rabolo nodoka. Be wangi teka toti. Ka pior woche police. Hey, ya gini kare nitie adier. Sus dongi wi. Gini nitie. Ang'o mantie? Dongi winjo ko wacho ni mano ich jare. Ich mar ang'o kendo ich nasega winjo kaki. To manye dhao na kai malich ni aywak na toti yodongo kawuono kendi chakilogori. Imbe An nang'e ni walo. Nang'e ni dongi winjo walo. ko apeny akone ni gino nitie moyie ni gino nitie ni mano ich to mar jare do. Ko nyako maduong' ni komako chochuni ga. Odhi oted ne jare. Dipo ka ai luoko, dipo ka ai ohala. Ing'ede kosebedo TMC. Odwa bedo MCA. Idwa na toto dhi e mwandu moselos. Ing'e ka nolos mwandu. To koro dang' atim nang' to ich osenen. Dong' ich osenen. Nyeri odhi ka jomoko ma. An adwa wuoyo kode. Jared nyako bed chi Jared. Kata obedo ma dhako maradi. Ok adwa ng'eyo. An aonge kuma biro tere nyathi MCA. Ni MCA ler to nyathine biro madho nyuka ka. Ok atim. My love. Hey. Enang. Koro apenji niya. Sani higni ariyo. Ninyisa ni in nyathi Kich, ionge baba, ionge mama. Ok ninyisa watni moro amora. Koro wayu kawuono ya kanye? Not now, please. Wayu kawuono ya kanye? Ng'a kendo modong' makia nyaminu moro, wadu moro mabobiro na. Koro mane gima ikonne i room. To koro ka obiro en ng'a makia to wadwa dak kode ot ka wadwa dak kode na. Okay. Idwa ng'e adier. Adwa ng'e adier. Nyisa adier sani. Mondo ang'e. Waya rodi. Kama no peda madonga romo kama. Ane momi ing'eya. To dak ni senyisa gige to nyine na renda ni inyisa ga about waya mondo kika kodui. Igni adek kapok wawuoyo gi waya. Ang'o mano timore momiyo ni weyo kata no kinya nyisa e wach wayu. Simba nolal. Nolal gi namba ne. Eparo mana ng'isi ni nomonje. Noyudo ka na adala. Simbi nolal okatamra. Koro pok atudra kode. But koro anto pok inyisa ga ni wayu moro ntie kamoro miluongo kamae. Chieng' moro nyalo biro ama chieng' moro wanyalo dhi manye. Ing'eyo ni kata rom nokoger dichiel. To koro sani higni ariyo kama. Wach waya ok gimonego wadhawe. Koro ng'a modong' kendo makia kendo. Nitiere ng'ato kendo apart from waya makia. Maybe ine ming'eyo. Koro an adwa ng'eyo nade to ine ming'eyo dalau. But waya no mane family man god. En kende. Ko chieng' moro ka ng'at moro biro na kendo. Samoro osiepna. Haya. Koro nitie ng'ato kendo mabobiro to kwaya. Mana waya no kende. Waya kende. To nang'o pok inyisa ga wach waya? My love. Biye gimomiyo pok ang'isi story. Ok ang'eyo, nyisa sana. Igombo ng'eyo. Iparo ka nang'isi to baba, joma nonego baba. Nyisa. Higni 10 mokalo. Kane ibiro imanyo babwa. Babwa nopondo koda gi mamwa. Wadhi ka waya. Jogo noluwo manofwenyo kama ne wantie. Waya noringo koda
babu agene na joko luwo mojoko. Waya no panda. Yatie chiel kamoro. Naneno gi wanga kinego babu. Okay, sawa. Koro waya ni. Obiro limo wa odok koso biro dak kodwa koro kabisa. Mana mane mama madongo, mane babu madongo. Okanyal nyise ne odagi kata obedi nyako yier kende. Koro onge gimoro amora mosinyisi no bodok tichadi ama entie kodwa nyaka chieng' ma kamae. Eko biro sani, beno kayeno biro andi. And a surprise this is. Please. Ye rwako waya maber. Ana onge shida. En shida nene mari nikech an nokinyisa ni in gi waya, ok ninyisa ni wayu biro. Koro doyud ka waonge kaka ncha waonge. No kang'eno biro. Koro doyud ka waonge. Yero Nyasaye nosechan. Wayudo wa. Okay. Ang'o wanyalo timo? Haya. En wayu kurang no time nade? No? Ok en wayu. En wayu wakudi. Okay. Manyisi. Pesa manyoche bia chenga peo. Nyocho konya. Bingen madhi e dot ayudo koriembo da nyathi. Adier. Dong mane mana chulo godo school fee. To dong mane yake timo ka? Pesa no nyocho konya. To koro nyisa ni pange na mosani. Sadi. Sani. Outing mo. Kani watim nang'o? Wanyalo dhi wadwa ose wi pesa ni. Dong. Wadile go ginis moro. Wabile ginis achiel ariyo moko. Washerekea. No. Usineno nang'o? Wabile ginis. Wabile ginis moko ariyo kamae. Wachak wadhi kata mane gine moro wachako supermarket moro wachoko gik mwanyalo choko. Kata sani kumuwuok ni. Ang'eni sani pesa chiegni lwar kinde simo kaka tuwa. Wadwa tiyo go. En wadwa kete gir tich. Tich mora wuda yedo. Nyaka yud tich. Pesa gima mon chamo kogi. Nyaka yud tich ka. Koro dwaka. Wakungo rawe bacha. Kwa ba mantiere machiegni butgine ka but koduonga kae. Bas bano wadwa rawe bano wabil gimoro matin kwasebilo gimoro matin titere supermarket. Adwa dhi kwanyo kila kitu maonge go. Bakore tachaka gochone. Achaka gochone. Ochako or machielo. Tiere yiende mapod kendo wachno yubi hondo beda nyisi yiende gine madwarore. Yiende madwarore yiende go te. Ochako gol pesa. Ambere mora gai. Ona bichecha ne ko. Mora adier. To kenya pini ya to. Adier. Atino riembo ni fi. Dong ni ne. Dong no ko. Pesa sani nyaka tigi wich ne. Wich dhano. Hey. Koyie gol. Wuok malich ba. Atiga ni siep na mokali. Ino siep na mokali. Kosa de kiki usa Grace. Ok dausi. Nyaka wacham ngano. Ausi ni kecham. Nyaka wachame. Kosa ntie kaka okitrust. Oh. Mana poka wacho. En sani ino sadi kungena tuo. Ongega di. Ongena tuo. Sani chunyu we chando. Chando rema licho biro kako ol rumo. Ajana chunyu chando mo ongega gate. Chunyu moko tako tuo. Licho acha beje cha sande. Mayudo beko. Becha tuo. Ago yie. Ai ero kabana. Aya. Wanere. Sawa yuto kama. no sadi. Oro gimoro aboro ka. Aboro. Wadi ai gika aboro agochoni. Aya. Ero kama. Aworo gima naneno. Ka banjo nyalo keta gi lweny gi min gi. Magi keta gi lweny manyaka en lweny migoya nati machuore. Kare ne mano kao dichuo ni odhi olal go oko to dichuo ya ka chandre dala kae. Kendo gilando maber ne gidwa dare ot kae. Gidala masechandra ni. Adwa ng'iane ka ginyalo dara. Gidala masechandra ni adier. Ne banjo biro ng'ama nandiko mane manandiko lit na sasa kendo gino lit na makama beti to kanyalo winjo maber to dala ni odne adar negi
Awuoro ka jachien jakinda. Notema yubu kaka kore tema sani ni tema. Itema gi message moko maneno kioro nagogi. Itema kabisa itema. Messages moko makora na mafogi. Messages man no mafogi. Maneno kor nagi. Na wene gi odni. Ya mana piko machielo. Ango ke dakiko kata odi. Ma kodi. Message donjoni. Message mofo maneno. Dongo donjoni. Kora angisi dar gimolo. Okabiro mar kelo ko. Kaguna bira mus. Okabidar. Mana kidiponi nyalo muka gi lop tiende. Ngene chawa no. Ngene gidono. Acha, ineno ka chawu. Okanyal dar. Bimuka gi lop tienda mondi gola kai kinya. Okuna amuka gi lop kaguno kabire lwenya. Ngisi no kabire lwenya. Watch gi mokelo. But ibiro end up odi donwa. Kura pa ne message yudo. Okada lweny mang'eny. Message yudo. Tim kaka mama onyisi no. Mama. Tim kamano. Within 1 week kapok udar, akegi mako biro timore. But tim gimo timore gimo ni kanene mitin. Ano adoge. Mane gima na biro ko. Be luyo be kwanza ile lo wanga pare. Lakini timuri no. Ile lo wanga pare okabidar pare. Okabi wuotho pare ne wachane. He mayie siwezi okanyal dar. Dakimuka. Forget about okanyal dar. Nenego. Ne min gioro na message. Nothing yana kenyalo dar dala kanyo. Adar nyathi be biro ka koji gamba gi kore mapek no nati dare dala waka. Ana piko adar ya ko gola dala ni jowadwa to mana ko muko gi lop tienda. Odni awenegi ot masichandwa gone. Ot majaberni. Makao pilo machaka ying kuoma ni. Omeran gi pesa moko apar ka jogi biro nyala. To chieng magidara no to gibiro yie. Abro tiyo negi tich mapok gidwar ge. Tadu wuotho. Hello, babe. Hello. Yes, so you nang. Ariyo maber manai. I'm been Ariyo. Yeah. The condition go chal nang. Koro to karacha ahinya. Yeah. Yan maber. Oh. Ay, si mang'eny. Yes. Ang'eyo. Yeah, so ko kadwa ni mondo bua lima dala kodi matin. Nabi alini? Kono ni bilima wada kwani. Gisani? Yes. Daka moro sa buru kama. Daka ne kade nyalore. Angati more. Abiro limi ni. Ato ko limbe dong ngenge limi la kebule ma dange saka waler ni limbe betnade dong limbe to ngene biro de wadu to ko ingeni mato sipna diode. Ngene joda ma wade Chenro mbele ka koso. To kapok abiro tanyalo biro. Koso para moro tiyo ngene ichicha kaka ujiwe misani tiyo. Onge paro mora. Yes. An to onge shida kuma kata chiel. Tak moro tiyo. Nikech kaluwore kaka eri. Yeah. Tadi biro en mana ni gik mana wacho ni ka pok aneno kitimona. Mangiso ni ko daga diere. Dong pok aneno kitimona nanyise ni mama cha mu kode no. Wang'eni pok itimo koso ne setim. Tot masati mane renovation manyien ng'ana odni. Odni kibire chopo ka abiro neno kaka odni chalo. Odni otoko pogori got machon cha. Yes. Pok itimo na gik mana dwani mondo itim na te. Koro kitimo na gik madwani tim na go te. Tana bira. Dong nangisi maler ni odna dhi timo renovation to nyalo bedo odo mar welo lakini mari be nyaka ger. Adagi. Yes. Odo nyaki muki. Mana kaka ne wawuoyo. Koro ngiso ni the reject proposal mana gina ni cha. Nade. Koro nyaki dong koro nyaki tima gik madwaro. Kitimo na gik madwaro go tana bira. To dong kati jin kati nangisi ni ya ngan gi options are mana mi. Adhi timo renovation kata adhi muki oko. Koro kama na ok donji. Yini dhi muke to kasto gi mama cha bi ok dhi duok chak duog dalana. Adong mama cha wach nyanga setio. Ini gini pariyo gi wiye ni te ka nyako ka ng'ato dhi. Bodo nyalo chako duga dier. To pesa mana nyisi na dwa dhi yawo go wala. To kanto macha mana ng'eyo maselos nyaka location site medhe mi adhi keti kama yawo wala yawo. Sawa kiyie gi gik mana wacho go. Yeah. To onge shida nyalo bira. Ana abisadi. Ok bi round mo saboro kama yawo baby. Abisabo. Yeah. Kwa na date lakini watema ne kanyalo biro. Tema ne kada ni bi ki wonda.
Adhi biro. Ka in emiwacho, Yes. to koro nyaka bi. Anta iti an gadiera iti. Ina ot kanyo? Ana yweyo ot ka. Sawa, adhi temo mondo mi abi. Karibi. Karibu maber. Sawa. Pat kiki wuonda. An ok anya wuondi. An bora ni seyie timona gik madwarogo. Yeah. To gima mona biro iri onge. Mago gik chan chunyi. Mago adhi tikliate. Aya. Sawa.